ne tuke makelo kanyakla jotije mag kauntis duto ma pacho ka motisi ni Kikoska mibiro bagi e kaunti ma Siaya giko dweni. E twak mare gi jofwambo, jakom mar Kikoska John Ang'awa nowacho ni tuke ma kamagi chiwo thuolo ne jotije mag kauntis mopogore opogore ma sumo paro e wi yore mag chwalo chenro mag dongruok ne jopiny kod sumo kit gi timbegi e alwora mopogore. Jotukego eko ibiro bagi chakre tarik 24 dweni kendo biro kelo welo mahewo gana 10 gino mabiro bero yuto kod ohala e kauntino kojiwo weg magawa mondo oti kod thuolono maber ne ohandgi. Kikoska oting'o tuke mag adhula, opira mar asuya kaachiel kod tuke mamoko. Kamano wadhiga wabiro ga ji maromo 10,000. Asan jo Siaya kendo welo biro moromo 10,000. Welo moromo 10,000 gi chiemo. Welo moromo 10,000 gi nindo. Welo gi wuotho koa kacha matin transport nyaka bede. Welo gi oromo rito maber e yor security. Koro akwayo jo Siaya gi muolo ni girwak welo te moking'iyo ne gi akanye to gibed kod otende mang'eny. Giyaw otende gi kuonde matamocho lor mondo ochier. Giket chiemo mang'eny mopogore opogore. Sama waromo nitie gimiluongo ni cultural exchange. Kech communities giromo kargi ka gin 40 something tribes in Kenya. Koro wanene kaka jo Masai gin, ang'o madwa kop kuom jo Masai, wanene kaka mar jo Coast gin, ang'o madwa kop kuom gi, mondo culture, kech culture en gima dynamic ma pod dongo, mondo culture moro kata mar jo Luo ni, obende walose no ka ting' mono watimo machal ok ber ahinya, to jomoko nigi margi maber, to wabiro kawo mano mariwe marwa.